tarik 12 dwe mar maradi 11 ochakanye an manjo penja na wadhi kanye jogo penja duto nun wadhi kanye takonya seka baba winjo mai mami wabiro ka launching mar registration ochako sani wadwani kijande odonje chama nikech chama bedo matek ka kijande ni iye. The youth are the vanguard of the party. With a party with membership that are youthful has vibrancy. The youth provide vibrancy in the party. Mwendoni kijande mwendo bedikacha. Otinjo dongo. Uwinja. Korwadwani membership registration itime duwe mana parga chielni. Aparga riyo. Duwe mana chiel. Mana riyo. Mana dek. Dwe mara ngwani twadhi kore yiero. Winja. Dwe mara ngwani wadhi kanye. Yiero bro chakre the smallest unit by the party milungani polling station. Polling station wa yereji. Kagi ya kanyoni to gidhi koro award. Delegate mwa kanye to dhi kanye. To yiero officials award. Winja milungani unit. Kagi kanyoni kuro gidi a constituency. Mamano Korean branch. Winja. Kagi kanyo to gidi county. Winja maber. County kanyoni kuro gibiro kaka delegates mag ODM madhin wini National Delegate Convention. Winja. Masaya kuro tingo delegates mo Ugenya, mo Ugunja, ma game Alego Songa Bondo Rarieda. You maber. Kuro kakindiro kucha to kuro kidi hiero milungo ni national official mag the party. Chako gi party leader gijoga te. You maber kamano. Emo miyo wadwani mano wach membership registration otimre.